gi jogo machwalo dongruok mag tuke ko mong'ere kaka Hand of God obedo gi winjruok mar gero mich mar rowere tuke mag adhong kama e yo makende mar yudo jotugo mabiro tugo ne Kenya higni mabiro. Kenya kuom thuolo mokwongo biro bedo maonge kod jatugo e tuke mag Olympics ka geno nitiere ni winjruok ma oketi odiechieng' ma kawuono biro chiwo thuolo mar gero tugono mane ni kod mbi e higni mokalo e pachoka. Everybody coming through the promotion company will have been clinics most of the time when the schools are closed, and that's now going to be prolonged. We don't need to wait for school to close. We have some other athletes who are outside there who are championing to be on the lead on boxing. So with that partnership, the athletes are able to come and train at Advanced Fitness, join the programs, get the classes done. So I know Hand of God through their promotion, they are going to perform better than the late Maradona. So this is what we are going to make sure that professional boxing flourish not only in East and Central or Sahara, but the whole of Africa and the world as well.